matin kapok Faith bendo nyiso ni tarik 25 ne chalo nade ang'o monyalo paro inang'o minyalo paro gi tarik 25 ga mokalo yena kuonga ler ne oganda wa gimoro ka gima Faith wacho ka ng'ene ber ka walerore maber gimo kuongo nyaka adwa wacho magi jomigori kendgi magi jomigori kendgi tingeni gin mana gi paro mopogore ng'eni wan jo adwente we have the same values when seche ma constitution no wacho ni peaceably ng'eni mano ko wacho ni peacefully mago kisungu ariyo mopogore peaceably and peacefully opogore peaceably nyiso ni ya seche midhi ng'anyo no kata kiwuotho timbe ni e yorno nyaka nyis ni in ng'ama is peaceful iwinjo ok inyalo wacho ni you are peaceably titingo kidi bago police mano nyaka walerre koro peaceably mane tiende owacho ni last year ne ng'anyo lakini noyudo Damascus moment seche ma oneno ka jo siasa kare donje gini koro gima penjo niya seche ma constitution owacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar dhi e ndara kineno ja siasa ka ni e ndara kaka kawuono ng'eny gi nyalo bedo e ndara kaka higa mokalo toke cha ne wan gi rail e ndara nyiso ni mano koro ng'anyo ma koro rach kik wadhiye nikech koro ja siasa ni e iye to ja siasa mane iye no bende wacho mana dhok gima wawacho